Ogai mar duond buch siasa mar ODM Raila Odinga owuok tung' mosuo gi kanisa moro e thur ka koluwore kod chung' ma kanisa no okawo e weche ma sani chando piny Kenya ahinya kaka ahinya to mano motenore kod ng'anyo mar tipo ma yande ne obet e thur ka chieng' tich adek mar jumani. Odinga wacho ni kanisa no ne oloko ng'eye ne lemo ne jogo ma bende ne neno matek e lwet obila e kinde ng'anyo ma higa mar 2023 ma koro ka owacho ni kanisa no nyaka koro sani onego bed ni gibedo gi chung' motegno mondo mi koro kik negi ka jogo ma bende wuondore kaka inenogi gie sani. Raila ne owacho ni kanisa mar jo-Anglican kaachiel kod kanisa mar jo-Kopere ne odagi kwayo magi mane gichwalo e nyim ute lamogo mar mondo mi koro ne gichiw lemo ne jogo mane ochiel gi lisasi gi obila e kinde ng'anyo ma kamano. Kata kamano wach no koro mako dho Raila kanyaka gie sani kanisnigo ema koro lemo ne jo ng'anyo kendo koro gijiwogi mondo mi koro giwuog oko gidhi e ndara mondo mi gichwal chenro mag ng'anyo. Ka jogo nogolo askache onogo jowa mang'eny Nairobi, Kisumo, kamoro amora thurwa kane ji inego nyithindo mang'eny. Nego nyithindo mang'eny kabisa. Kendo eka kane watimo kamano to nitie joma ne ok winjre kodwa. Kane ochopo sama koro wadwa ni wadhi watim lemo ne kijande mane onegi. Onge kanisa kata achiel mane oyiena mondo wadonjie. Kanise te notamowa. Dhi koro All Saints Cathedral gitamre, Holy Family Basilica gitamre, kanisa mane gitamre. Ne wadhi wayudo pap kamoro e tok Catholic University, wadhi keto wakelo godo hema kanyo. Odhi oriembwa, oda ni ok nyal lemo. Koro lemo ne dala gino office mar Kalonzo Musyoka to gi Jaramogi Oginga Odinga Foundation office. Unyalo lemie. Koro ema nyawacho go ni jogi ne gini kanye. Koro sani koro giwacho ni gilemo ne ji ni mondo ji wuog oko. To kane wagine seche mane wadwa ni mondo wadhi walem ne jowa mondo onegi, to ne gitamowa kata mondo wadhi walem e kanisa. Mago iluongo ni hypocrisy gi dho kisungu. Kanyo oloso e kar chung' od bura ma Nyakach medore e kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro. Odinga kata kamano bende koro nyo kwedo mokalo obila kuom ne tiyo kod teko modhuro kuom jong'anyo. Kama bende nomedo wacho ni sirikal nyaka koro kaw thuolo mar rito ngima oganda. Ne owacho ni jogo ma koro chano ng'anyo kanyakla kod apisa mag obila nyaka yiere e wi kaka koro gibiro tayo weche mag ng'anyo e kinde mabiro mar geng'o weche mag thoe kaachiel kod kethruok mag mwandu mathoro timore e kinde mag ng'anyo. But gima nawacho ni asewacho ni en haki mar ja Kenya moro amora mondo otim gima ni maandamano. Mano e katiba. Kendo ok ikwa ruhusa. Idwaro ni dhi nyiso sirikal nang'o kendo onyalo maandamano chieng' ma kama kama. To wabiro a kacha nyaka kacha. Sama kama nyaka sama kama. Bas mano gima ber matimore. To gima rach en ni sani jowa ok luw chik. Nikech wacho timo maandamano to ok onyisi ni wadhi chake gi kanye to wadhi tieke gi kanye to en sa adi nyaka sa adi. Polis bende ok yieni nodhi chako ni polis osewuok kucha. Nja koni jo sirikal ni miuru jogi notice ni udwa yie to udwa ni mondo maandamano wa kacha odhi nyaka kacha sama kama nyaka sama kama. Time oduong.